Ramogi TV. Geno medo mana duono, twak medo mana bagni. Jopiny ochomo kama chalo nade. Phlip Pande. Nitiere joma nigi paro ni Azimio kata kweth man keto sirkal tesre omed mana rido tol, gimed mana kete yo makare. Kik gimbeke. Ponono jogi somo gimoro kawuok e gigo manotimore tok mosruok mar Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga. Koso magi duto nyabed ni wuok kanye. Sani winjo kanyo ni duond buche mamoko onego nywande twak makama. Pachien mane koso jatend piny Kenya orom gi Raila Odinga gimosre. To ka gimosre ponono wadhi neno ywak kod mudala ka wuok kuom jok moko ma ponono nie sirkal gi jomoko bende mantiere kod Raila Odinga niero wang'ni bende owewa oko. Cleophas chagi kame wego mar mosruok e kind migosi Raila Odinga gi jatend piny moluor William Ruto. Mano nyalo timore sa asaya. Onge gima tamo mano timore. But the process is not about Jakom Raila Odinga gi President William Ruto. And about jopiny. En japiny mawinjo matek mangima oridorene. En japiny modak e Kenya makawuono ka ponono ni wantie gi by election ni kawuono ne gimoro timre ni jatend piny owacho onge owuok e ofis kata yo mar ne magoro lal kode. Ere ng'ama tero wa yiero nikech bang' ndalo 90 nego bed ni Kenya dhi e yiero manyien. Sani ka wadwaro by elections, wards, counties, constituencies. Ere ng'ama tero wa yiero no. Weche matimore kae gi ok gin e kind president gi opposition leader. Emomiyo kwadwar handshake e kind ji ariyo. Ne nitiere handshake manobedo 2018. Japiny noduogo mowacho ni gimotimore ka mano ne ni e kind Raila Odinga gi migosi Uhuru Kenyatta. Wan waonge gino. Nyaka joma ne ng'anyo ne nitiere joma ne gitamore own up the process mar handshake. Kawuono king'iyo piny Kenya gimachielo be mowacho kuom duond buche ni joma nyodhi yiero ne gin coalitions ariyo manyiche ne piem. Azimio as a coalition party gi Kenya Kwanza. Parties moko gi Azimio kaka wan gi parties 26 mantiere eiwa. Tiende ni kantiere cross section representation moter mbele kacha owuoye interest mar parties ma wan go gite. Ka jo Kenya Kwanza magin jo sirikal ogolo representation koregi o represent parties mantiere e Kenya Kwanza te. Koro duonde buche moko matindo tindo gin be nyaka ging'e ni kata squad mar football in gi jotugo 23 kata in gi jotugo 18 moyieni bedogo ta 11 kende mantiere mantiere pap. Ka gichako go koko mang'eny magikelogo wan be kaka rowere wanyalo wacho ni pok waneno rawera mobet e kind joma wuoyo mago mbaka manche no wuok Azimio gi manche no wuok Kenya Kwanza. Koro wan be kaka rowere wadwa kelo rowere mondo obede twak. Jo Kristos kata jo kanisa nyalo wacho ni wan be ok waneno ng'atwa. Jo Islam bi wacho ni ok waneno ng'atwa. Mine bo wacho ni waneno ka mine thin ahinya e gini ok wabi sudo mbele. Koro other political parties mago as processes mag lobbying kata advocacy gin gi ratiro mar timo mano, lakini chutho en ni bura ntiere kata wach ntiere kind Azimio gi Kenya Kwanza ma representation gi ber. Gimachielo madwa na wachi en ni king'iyo gik matimore piny Kenya ka ok ochuno ni nyaka Azimio ema red toll. Kata opposition e marid tol. Tol oseridore chuth. Japiny ong'e bech sukari kawuono. Japiny ong'e bech mogo kawuono. One of the issues ma Azimio kete mesa ma iyalo en ni oduoko bech mogo piny. Kanye Azimio owuok e twak madhi mbele. Edwin Sifuna, senator ma Nairobi, nyondiko weche 4 momiyo wawe bura manye wayalo. Achiel en preservation mar servers. Machielo en ni registrar mar political parties pod donjore gi weche mag Jubilee ma achiel kuom weche monego bed ni yalo. Machielo en duoko piny bech mogo. So
kata ka Azimio oling moko wuoyo sani nitiere bill madhi parliament iluongo ni finance bill madhi keto ushuru mar joma sani nueng'o kata mondik gi sirikal kata mondik gi private sector tamala dek idhi golo sach gi kendo mondo iwacho ni dhi gerne go udi ja employer kata ng'at mondiko ji tich e piny Kenya ka sani nyaka med salary mar employees kata jok matiyo negi tamala dek ohero kata kohero nikech mane gima sirikal wacho tiende ni cost of doing business dhi malo tamala dek nikech sirikal owacho. Gimachielo matimore ni japiny miluongo ni ja boda boda miluongo ni mama mboga. Sirikal osetimo nonro moyudo ni ng'ato ka ng'ato ma use stall e chiro kata mariemba piko yudo nweng'o mar siling 1,433 odiochieng' kodiochieng'. Koro nitiere gimiluongo ni turnover tax midwa kete wi pesano. Tiende ni ka iga orumo to sirikal chiko mana ir ja pikipiki ter tinyisi ni yudo ga siling 500 ga kaiga miwa 3% turnover tax. Mane ka koridore. Sani sirikal wacho ni gidwa bedo gi monitors kata agents mag ushuru, josolo ushuru mokete chiro. Ineno kaka jojuogo gi receipt mar county cha. Nitiere joma dhi wuotho e chirni magin ukia ka gin NIS, ukia ka gin special branch machon cha, to gidhi bedo ni ging'iyo ni ng'ama chulo ushuru, ng'ama comply, ng'ama ok tim kamano. Ka Kenya osechopo e kiwango machal kamano, ok ochuno ni opposition ema nyaka koro go koko. Biro chopo kiwango ma japiny biro bolo gino piny mawach ni mzigo ni pek ahinya wa were kode, to kochopo e kiwango ma japiny obolo mzigo kende ibiro